Machiegni kendo nyakora Ramogi ma en rameny piny kidieny mar ariyo na singoni ni wantiere kod Twak wadwago mbaka kanyo gi meneja mar boma ma Kisumu. Ntiere weche moko manok mabende wadwago e mbaka nyako tenre kod boma ma Kisumu. Ntiere nonro mabende kata chenro mabende koro osechiw mano mar pogo boma ma Kisumu. Wantiere kagi ng'ano mabende ochung' e ongala manyime chenro makamano mano kanya Abala Wanga achiel kachiel kantiere studio ma Kisumu oimore jatelo mosi oganda jo kanyanam kapok wachako twak makama. Erokamano moso jo kanyanam kod jodak ma Kisumu City, jowetena modak Kisumu City, amoso kabisa odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kendo erokamano kuom loso thuologo kodwa mbaka. Ntiere mano mosewuok mawachore ni untiere gi chenro mar pogo boma ma Kisumu. Lernwa anena wacho ni koya dho faras owuon wawinjie ni to en chenro mane to dwa time nang'o kapok wadonje kuku mar wachni. En chenro mano se ka ngire gavana ma Kisumu Nyong'o nodonjo to bangi ni ariyo to nochak wacho ni mondo Kisumu City watim mpango mare manyien mondo city obed gi plan manyien miluongo ni Kisumu City Local Fiscal and Land Use Development Plan. Mano tim gi jo French Development FD emano sponsor no consultants no timo motime public transportation motere nyake assembly my assembly kanyo gitimo public participation magi debate magi kale governor no se sign koro nego bed launched ema wadwa loso kuome ka governor poko launch gi welo tege gi jomotelo Kisumu te koro wadwa niso kaka Kisumu di pogo mopogore. Yeah. Ntiere kidienje mabende upango kendo ugeto poge Kisumu town kata boma ma Kisumu nyiswa ni tidhi poge kidienje mage tang'o gine mudhi ng'iyo kapok upoge kaka chenro mar wacho. Untie a plan no ntiere miluongo ni zoning regulations. Zoning regulations en kagipogo boma ma Kisumu kaka chakre. Zoning kae nitie gimiluongo ni land use. Nitie primary land use, additional land use kod additional. Primary en gima onego tim ni bega en ang'o monego tim kipango boma. And then nitie mpango mosepogo boma sidienge 7 kata madhi 8. Ilungo ni growth nodes. Koro kosebedo zoned, kizone nyaka zone primary land use and zone cordon each area. Ipogo area ka area bedi gi gimilungo ni CBD, Central Business District. A Central Business District kanya nyaka ngeni jo ohala di bet kumanade. Jo mtokni di chung kumanade e park. Kanga dwadi timo shopping, area shopping centers, kumikete shopping centers, shopping mall, area kumange, okinyal poga ka CBD maonge park, maji nyalo bet ka iwe, kata kochopo weekend o nyithindo dhiye, itime amenities, nyaka bet gi iluongo ni social hall, area kuma osiptande bobetie, area kuma igero star, area kuma zone mot koro hotels betie, gi kuonde mag entertainment, area street ma iluongo ni categorized traders, high end, middle kod low end traders. Ere kaka idhi pango gi city. Koro mae mosetimo mwayudo ni wazone gi bet 7. Nitie Central Business District mabro pimo kaka opogo. Nitie growth zones. Growth zone nitie Chiga, nitie Rabuor, nitie Mamboleo, nitie Kondele, nitie Kibos Wagriat Hills, nitie Kisian, nitie Kibos, nitie Dunga moting'o waterfront. Koro growth zones moro ka moro nyaka be ni kidhi e growth zone kaka kidhi koro Chiga
chiga nyaka bed gi big shopping center mare, nyaka bed gi ni en gi park mare, nyaka bed ni en gi bus stage mare, nyaka bed ni en gi area mar shopping mall mare. Mano nyaka wakodon ma development chake area no. Kendo nyaka bed ni nitie hospital, nyaka ino hospital nitie kanyo, nitie paw tugo, nitie stadium, nitie sports ground. Koro yudo ka nyaka di market. Kidhi Dunga to opogre. Dunga yudo ni koro wadwa wacho gima gavana nowacho ni odwa ni kotieko to we ko loko city ng'iyo nam. Ok ni city oloko kutoka ni nam. Kisumu city nyaka koro ni nam. To point mwadwa chaka ga Dunga. Ineno ka no asetimo ndara mawuok State House Dunga Nanga Road. Dunga wase design mwase guru kaka idwa nego tim. Ma idho Dunga kanyo nitie gima iluongo ni Broadwalk kod Marina. Marina no ditingo the fish eating canteens bende nitie kanyo. Marina en kama boats tema Kisumu parkie, passenger boats, commercial boats. Goro bet gi big obedo gi yacht mopogore gi jetties ma extend ma koro chal bus stage mar Donam Madunga. Wadwa ni ki approach Dunga ti approach gi boat. Wadwa ni 80% of approach to the Dunga gi facilities machiegni kanyo bet gi boat. Bas nitie giluongo ni promenade. Promenade en ndara ma ok tigo gi mtokni mana kaka waloso walkway the city ka. Ndara no dhi wuok Dunga kabiro mokal nyaka Impala Club ka gimoro airport matin. Koro inyalo chak kidwa joge godhiambo nyalo chak jog Dunga kibiro nyaka Hill Camp biro joga lak nam kibiro mibiya midonj sunset gi nam. Impala be ibodhi gi boat kuondgo any point ma ng'ato gero tel nyaka ket jeti mare nikech ok odwa ni mtokni troop mang'eny kadhi. Koro kochakre e do State House wadhi keto non motorized. En walkway madhi nyaka Dunga to luoro dho nam kaduogo makal nyaka Impala Club. Koro mano Dunga, mano growth zone ma Dunga area mondo wa open up for lakefront use. Oparo ni jomoko kuomo mosewuotho mong'e Kisumu ber osedhi moyudo ka nitie gimiluongo ni waterfront kata kidhi Cape Town kata Entebbe ka jo Entebbe temo time, Uganda ka temo time, kata kidhi Jinda yudo ka Jinda resort gi Danam. Wadwa tiyo gi facility mar pini. Kik wabed ka landlocked city kaka Nakuru. Kata Nakuru lawa kidhi Naivasha yudo ka Lake Naivasha gitiyo maber kabisa. Koro wadwa chenjo dak madhoge kanyo mondo wa attract. Maka wendo moro biro Dunga to kowe pesa matin ni $200 kata odhi mana chamo rech ko wuok to lakini owe $200 mano almost 30,000 Kenya shillings moweyo ma circulate kanyo. Kibiro kaka koro kika Kibos wacha gi CBD ma Kisumu nitie CBD extension B. Koro kuma wantie ni luongo ni Ramogi Odinga triangle. Moyudo ko ofweso but State House obiro kao Kenyatta Avenue ogo Mangawa kobiro nyako gi Odinga Street moro Odinga kodhi piny ko Orio Bote Road. To nitie extension mar CBD. Extension mar CBD ki opposite Aga Khan. Kamidon traders moting'o jo Nyam Lori, to ting'o jo Pindi Street, to ting'o jo Garissa Lodge, to ting'o jogo te. Mani luongo ni extension CBD 2A. 2A. Any area no mano dhi bet CBD nikech it is a second generation growth area for modernization. Koro iduno ka kanyo jo traders go wadhi Uru Business Park. Elwen masebedo go kodgi for the last 1.5 years. Nyaka giwuoga giwe kanyo mondo bed modernized. Otende man kanyo ok nyayudo clients. Nitie kanyo ting'o most of the hotel moting'o jomo biro gi welo. Ka wendo no niga Kesha to kanyo ma bodyguard mar welo nyadhi ninde. To kanyo ting'o hospital kaka Aga Khan. To ting'o be district hostel. To obedo surrounded kanyo ber. Koro dhia mokaw Nyerere Road. Koro kochopo to kero CBD2B macho to A2B to koro chakre kar Ondiek Estate Teleposta Anderson kumnya no kijima 40,000 modhi office nyaka Makasembo mochope stadium nyaka Kachok. Polymoni wali no ndara ma Polytechnic ko Nairobi Highway mabro link gi Moi Stadium
Moi Stadium onego bed ni kore machal kaka park mar CBD2 2B wadwa keto kanyo nwasegolo takataka jate kama takataka ne nitie no dhi bedo aboratang wadhi pidho indigenous trees to stadium idhi los maket nyaka swimming pool gi playing mag tugo kowe stadium e dhoge kamineno open koro jok manyalo joma arena joma kuond moko go nyalo dhi tuge ye kanyo to gimedo gi mega city bas nitie entertainment street Mamba kabiro nyaka Gumbi Street area no wadhi declare Kisumu Entertainment Street kidwa mielo thum ginyalo bet 24 hours night clubs kidwa mielo thum kidwa winjo thum maber kidwa chamo starehe kidwa madho gimoro kibiro Kisumu en kama anytime inyalo dhi entertain yourself. Jatelo mana kang'adi mana matina winjo kiwacho joma dwa mielo thum na nje ndalo moko mokalo kanyo no ng'ado wach mar mielo thum kendo wacho ne jogo ne goyo koko tieno dhi bedo nade koro koko wagole estates ema omiyo adwa pimo ni kar Mamba kanye mwadwaro ni ng'ata madwa run restaurant ti kanye mwadwaro ni gibedie gi line up kanyo wadwa loso gi joma ni kanyo joma nigi residential area kanyo residential houses to gi change gimiluongo ni change of use mondo giket kanyo commercial gikete commercial both entertainment gi guest houses nyalo entertain to bende nindo kuno nikech iyudo ka estate man kanyo koro kaka Patel Flats giri mo boda kanyo city nitie estate moko man chien kanyo kimute go city kanyo koro iyudo ka Vunduba ji chame miele kokinyi iyudo ka Mamba ji tomo miele band kanyo nitie pit stop koro it is known in Kisumu wadwaro kama Kisumu city king'iyo Google ni where can I go for entertainment dhi kanyo ema ne nitie regulations mag environment mag city mabro miyo gikedo miluongo ni soundproof nitie kuon moko makidhiye kata kidhi gali kidonje kinoko mar bato kiwinji thum to kidonje ibato thum no dwa dino kata iti kata mana rusha ka koro kiloso ba ka en open bar to kigo thum ji beto to meto lakini kidwaro nji omiel tiketo iye open air band system wadhi temo kaka wanyalo control the noise lakini nasewacho maber ni CBD2 CBDA okwadware koko Milimani gi estates te okwadware koko kaka Milimani nyicha sedhi round majiwache mane go koko waseloro nyaka CBDA wabodhi kama nyaka estates koro the entertainment corner yud space kanyo kapok wachako infrastructure mogik wadhi timo from next year mar lose gi kabro nyako chope Moi Stadium erokamano angari mudo ntie why extend to Kondele is a growth area to Kondele is so disorganized in fact Kondele kende ekuma embarrass ji Kisumu tukate nikech kichopo Kondele tiyudo ka kuyo ni lakndara iyudo ka timba ni lakndara iyudo ka ng'ato uso sofa set tiyudo itedo chips lakndara tiyudo chiro moro molil gi kete mani lakndara ma ji ochungo koro Kondele ene kama udong Kisumu mondo waywe to kwanya ywe konge mpango ema miyo wawacho ni Kibos debate center for manufacturing zone manufacturing zone Kibos wadwa area ma iketo kaka area ma ji timo manufacturing gi trading tedhi ye koro wadwa open Kibos kaka kar manufacturing ma Kisumu ilose gik moko kijalos jiko to wadhi misemo kuno kijalos sofa set wadhi kijaus timba kain gi trucks midwa park ng'e kuma idhi yude trucks ibo kain gi pickups idhi park kuno kain gi kite midwa uso idhi park gi kuno kain gi tires molos midwa uso koro neno ka waketo kar mtokni wadwa ni gi wagol jojua kali sector wamiya big area in Kibos wagol jo Bote Road matimo manufacturing wamiya big area in Kibos wagol jo Kondele matimo gigo wamiya big area in Kibos makiwuok idhi projal ng'ama dhi China Guangzhou ng'eni adwaro dhi kama bati adhi yore mabade koni adwaro di tiles koro en infrastructure modwa timo mondo wadar jogi mos water in a central bigger area even over 100 acres of land bedo fenced gi drainage system
gi electricity system mobet maber. Erokamano jatelo, nitiere wach mar daro jotukutuk manone okonodo kelo tungni e chuny boma ma Kisumu. Ne nitiere chenro mar golo gi oko e chuny boma kendo mano kano kelo tungni matin e kind oganda. Sia bende koro uikoru ne pogo chuny boma ma Kisumu ng'eny nitiere kaka odhi kelo tungni jomoko ma idhi gol kumoro mantiere kama giseng'iye. Erang'o musetimo mane oni oganda modak e kaunti ma Kisumu kara jo ohala mane chuny boma no ok obedo kod tungni kata ok obedo kod chwanyruok moro gi tend county ma Kisumu? Nitie gima iluongo ni awacho zoning, nitie gima iluongo ni transport mobility system. Pango kaka yore mag transport e Kisumu timo. 54% atamalo mar 54% mar jo Kisumu gin joma ohero wuoth. Kisumu ok en town maduong' ahinya, ng'ato wuotho koa Kondele chopo town, Manyatta be chopo town. And then nitie gima iluongo ni transport mobility mosebedo kwa wakewa. Wasetimo feasibility study gi design mwatieko. Nanyiso maber kendo anuoyo ni higni 20 dweche 24 mabiro gima iluongo ni tuk biro bet ni onge town ka. Wa face out. Nyocha neno ka climate change nitie mtoka mane Ruto riembo koa go State House kodhi ga KICC ma ok gol koko gi muya mang'eny gi petrol. Mtokano jogo se approach wadwaro electric taxis bilago. Tuk modong wadwaro ngi convert into pickups. Tuk okonego be ni timo public transport, passenger transport the city. Koro wabro face gi out. Kae mag timo tuk mang'eny, lakini Kisumu City in the next 24 months kwa tieko plan ne bro yudo kwa wagolo tuk mos. Jatelo sani wang'iyo kaka bende piny tek kendo yudo ka nengo ngima bende koro dhi malo. Gigi udhi chiwo electric cars miwacho gi nono ne vijende kusudhi timo nang'o mane oni ng'ato bedo kodgi kendo golo wach ma tukutuku. To namba 2 bende kiduoko penjo no ujende upango kodgi nang'o. Ere kaka udhi keto gi gibed kod ng'eyo makare magi yie ni adieri tukutuku ni kogole to ntiere kit nyamburko moro midhi kele chuny boma ma bende koro bro konyowa to kendo wabro bedo gi nyalo mar yude. Ere kaka udhi timo wachni? Gini ema dhi kelo tich ni kijende molo gik magitimo sani. For example, kani dongo Kisumu ne nitie gik moko ne nitie matatu matis mag Pujot ema ne timo transport Kisumu. To no nyisgi ni giwere gi matatu matis mag Pujot go mondo koro gichak donje e Nissan stok ne giwinji. Joma no odongi mtokni go no dhi yudo asara ma tich yudre manyien. Tich ma dhi yudre manyien en mar transport mobility ma waya pimni category 3. Category mokwongo en mar electric motorbikes. Electric motorbikes en cheaper kendo no kay fuel sani king'iyo kada bech fuel ni malo. Ma kikele electric motorbike to environment rito tich be yudo. Jo tuk ok ni riembogi ni kawo gi ni riembogi. Tuk dhi bete pool mar society. Ka gisebete pool mar society to joma timo ginara almost 9,000 mane industry no. To kuma giyude tuk obego gi masamoro kumage giholo. Nitie duka magi holo gie magitiyo kodgi to gitero pesa godhiambo kata gichulo dwe ka dwe. Koro mae iluongo ni transport mobility in Kisumu gimiluongo ni revolution, lokruok mapiyo ma pango tich mopogre. Nikech kwa loko gino makaka electric kide chon to replace gi tuk jogo bro yudo tich. Mar adek nitie giluongo ni 25-75 seater buses. Nitie routes mosedo draw. Kochakre Kiboswa nyaka Dunga to interchange at that stage ma en modern buses maringo koro kia Kiboswa tia Mamboleo to kawi okeli to ntie Maseno nyaka Rabuor ma interchange e diere ka. Koro kidwa dhi Dunga tiwuok ko maber kia Kiboswa gi bas dhi Dunga. King'iyo cities masani kaka nchi adhi Addis Ababa ok neno tuk ok neno boda neno buses mondiko ji tich man gi employment gin gi insurance coverage gin gi pension gichamo musara in that company every month. Mae to gineka itie ni kang yudo Abala nigi mtoka moro kete ndara
kang yudo tigo kor mtokano tiyute Abala be kadwaro to riembi saa modwaro. Mae en a pool of limited company motingo a group of people. Kine kaka Uber organize. Kwa golo tuk-tuk to organize this electric transport system in Uber style. To jatelo ntiere chenro makamano waseneno bende koteme county ma Nairobi nyadi ng'enya ahinya osetem mondo mi ket kit nyamburko miwacho ni to thothne luongo ni gidwa decongest ei boma. Wachni sana jo boda boda gi jotukutu gikelo ga midhier. Ang'o modhi tiyo mopogore gi county ma Nairobi? We ketho chunji program wan koni ber. Wan koni kipimo gi Nairobi. Pile yudo ka iwacho ga ni ng'ama dwaro ng'eyo masud mbele nyaki bed ni ng'iye gima timore ka jirani. Samoro waseneno koko kowuok gi jotukutu e chuny ma Kisumu. Koro nyiswa nang'o modhi tiyo mopogore gi jo Nairobi madhiyo ni oganda ok obedo gi tunge. Nairobi ok ka jirani minyalo pimwago. Onego ipimwa gi Kigali kata Addis Ababa. Mage jirande mwang'e mo wan ge league. Nairobi onge kodwa league. Gimwatemo wadwaro ni the transport sector jo Nairobi biro ga bet kodaka. Gindiko na barua na dhia loso kod gi Nairobi. An adhi loso kod gi Nairobi. Adhi dwe mar 11 first week. Jomatatu association ma Nairobi. Gimwadwaro ni transport sector obed gi salaried payment. Transport sector obed gi yuto maber, obed gi mtokni moting'o yo, obed kuma kata king'eni tiye kaka ne Kenya bas ntie cha tichame msara titiyo. Koro wamitend county ma Kisumu dweche adi mondo wane ka electric vehicles kata geche matiyo kod sitima tiye chunywa ma Kisumu wamigi nyaka karang'o jatelo mondo koro wambi waketi ya tiyo. Miwa higni 2 nikech en gima nyaka plan nyaka walos gi ji companies gi be nyaka bi magi los gi ji muwa winjire ok en gimi chiwa ti riembo ji nikeluru motorbikes mag petrol go ukaw ma miwa 24 man pango mawango ncha sedi ma present gine penje mopogore ma Kisumu ni na se present e Kigali na se present e Addis Ababa na se present e West Africa ma Kisumu masane ng'iyo kaka nyalo kelo wachno mondo otem to bro tiyo nikech wadwa ni nyithindo obede organized transport system magi yute. Ok ne ka transport system sani en gi gimluongo ni cartels. Ng'ato kose kaw route ne tinyewo ni sani miye to keto ji kanyo wachoko ne pesa to bro miye. Katende go ema ketho transport system. To kidhi midhir joweg mtokni midhir joma tiyo mtokni go miyudo kaka ginyalo tiyo. Tiyudo ka bro bet maber malich. Kiwe na Abala okaw bath ndara okaw teto pange mtokni to okaw pesa godhiambo to keto militia gi joma goji mane miketho go transport system. Erokamano jatelo ntiere chenro bende manoketi mar Uhuru Business Park ma bende nyaka sani pok opong' kendo pok jo ohala donje iye kako bed nowinjo bed ni gidonja. Ere kaka chal mar Uhuru Business Park ntiere nyaka sani? Nyiswa ni to segi kanye to ere gima mono jo ohala donje iye mapong'e kaka winjore? Uhuru Business Park dhi maber. Nyocha karado gi committee makanyo last week, chairman gi committee mage. Gima ne timre ni Uhuru Business Park kanoger, ting'eni nitie sheds manoger, ne gin sheds 14 mane ting'o mana traders 500 between 500 gi 700 kama. To traders go ng'eny gin owuok gi back street ndalo mane iloso the port ndalo mane reorganize city gi gute joreru. Ng'eny gin owuok Apindi street, back street gi kuond mano gi uso mopogore moko bende tedo rech e donam. Koro traders go kanomi spaces go to ng'eny gino kaw time mondo occupy. Koro nwabet piny kaka cabinet mar governor Nyong'o muwacho ni chiro ni wa design nikech nitie joloko hala mang'eny Kisumu kama dwaro space e kan. Mano wayudo ni wa redesign ma kuond mane okobedo occupied ne wa redesign mu organize. Ma traders no biro kanyo. Sani chiro no kanyisi to 90% chiros has been occupied. Nitie mana jema ne nwamiyo gi duration mar higa achiel gi nus. Nitie joma ne gero gi mos, nitie joma be ne gero gi mopogore. Kidhi e chiro sani, chiro pogre malich, be bro mako dhogi kaka kuma chiro sechope. En mana ni gima timre gi jo ohala moro amora e town. Kaning'iyo gi use lak ndara to chopo kuma koro kone gi use lak ndara nikech mano koro wakete walkway
kino tere chiro to yujo ka tino tekni ok dwa dhi uso chiro nitie joma ohero open air market to nitie be ji man kane osemiyi kamoro temporary kaka ndalo mani golo ile park ing'ene en lweny ma ok ne kwa save park ne gina jomoa Jubilee market odhi opong'o ile market nitie joma kosebet kamoro kata ine drainage en mano comfort zone to johala ma johala osedhi uru jomoko pok odhi uru gin landlords ma an Abala Wanga ane lak ndara tagero kiosk 9 tabet dala wagem achoko rent pile ka johala na duo wuok to berna nyaka yud kaka johala no dong kanyo mondo yud rent no to kama bete no ok en kama chiko yo koro wasetimo jomo pod odong momonego dhi uru business market gin joma nyisi jo CBD2A kama oting'o jo Nyamlori oting'o jo Garissa Lodge oting'o jo Apindi no wasetieko miyo stalls jo Garissa Lodge jo Ria community mwatieko pod wadongi at least 100 traders mwa settle jo Nyamlori no wasemiyo stall pod gi complain matin odong ji moko 50 koro kochopo higa manyien to gibodhi adhi ate ntiere bende tesend chumbo nyamburko mano mamolem ntie kaka na odhi mbele lakini chal ka gima tich madhi kanyo ochung' ang'o motimore jodak malura malmolem ntiere kod dwaro mar ng'eyo kama wachno gike chenro mar loso tesend nyamburko mamolem gar nyamburko mamolem nosegere 70%. Odong gimiluongo ni septic tank gi sewer system. Nikech ing'eni bus stage en kama nyaka los drainage system, nyaka los sewer line mare gi water system. Koro kelo ne mar pi nyaka ng'ad ndara main highway. Ema pod wayware gi Kenya gi Wasco. Kwasetieko to mano be waboyudo kuma direct sewer nikech joma bro bet ni konyre kanyo ng'eny. Gibobet mang'eny manyaka waneni ochafu mowuok kanyo bro flow kadhi komane. Koro nyicho wasetieko wasebet piny gi bura nitie kaka wadhi tieke ma giko higani otieke adi nose yawe chon en mana ni wach siwa gi drainage system ma pok chotieko. Bende ntiere Kibuye chiro ma Kibuye nyise jopiny en to gi kanye ntie kaka wembo sebede kigere ilungo ni phase 2 kata kare mopogi mar 2 nyiswa ni to gedo mar chiro ma Kibuye to gi kanye jatelo gedo ma chiro ma Kibuye pok otieko wasetimo mana 40% koro dong 60%. 60% mano dong ni ema mine no kwa yeni ji Kibuye ni ng'ato dhi gero kibanda kanyo mar concrete kata ng'ato gero ema miyo we gin gibed gi temporary ne wasetieko phase 1 waketo shades kila kitu pod wadong gi section onego bed ni Kibuye kineno kaka fence olwore no onego bed ni olwore gi over 1000 stores molwore moger gi concrete man gi stalls mo gi shutter kaka fence no dhi kaka lwore te onego bed ni nderni mane iye kanyo bedo paved kendo nigi tarmac. Gimarach Kibuye malich ahinya en drainage system of flood to pi chokore to donjo to yuwa jojo kendo gimarach masani en buru design maro pod nitie section modong cha en ilungo ni a story shed manyiso ni kuma koro oting'o jo butchery oting'o je food staff ma delicate makoselosi to sheds modong ka gibro weyo giduogo koni to stores molworo moketo tebro bet kaka bro serve kaka store mabro nyalo consume almost 2,500 traders at any given time. Gate mineno Kibuye no onego bed ni en gate ma pimo mita kam to kadonjo for revenue collection kaka kidonjo kata airport nitie security entry point michulo card kore kidonji gi weighing machine. Koro Kibuye pok watieko magi plante ayudwara assure ni before term mar governor Nyong'o gi odhido kwa setieko. Erokamano kwa tieko magi plante ayudwara assure ni before term mar governor Nyong'o gi odhido kwa setieko. Erokamano kwa tieko jatelo nyiswa chenro mar longo ni greening initiative manotimore. Chenro mar greening initiative nochak gi governor Nyong'o gi Kisumu City higni 3 mokalo. Niluongo ni greening and beautification by use of urban aesthetics. Wasetemo to pok wachopo kuma wadwaro. Target marwa ni mokwongo Kisumu onego bed kaka Singapore.
Ingen kidi kamoro ka Singapore ki land ndege tiparo ni donje forest ute go kine kise land airport kodi kojni kara ane city wadwaro ni wabed gi not less than 3 million trees mopidhi emomiyo koro wakawo gini matek ni tarik 10 ka tarik 10 wadwa neno ni yendo pidhi koro waseketo makidi ka rates kidwa gedo e Kisumu ka item mokwongo mwachako development of building and controls wang'iyo ni lopino rom nade tidhi pidho yien marom nade kendo wang'iyo ni beautification mar compound ni kidak kamoro kaka este kaka Milimani wasendiko nigi wasupervise gi ni kidak e Laknara beautify your compound and team landscaping to wan kaka Kisumu one before December this year even all the streets are beautified. Come one plan what the beautify the streets what the pidho kaka kwa airport what the pidho ni agapanthus and the Christmas palm an gipenjo kawatieko an gipenjo moya e county ma Kisumu ntiere jadak ma Kisumu mapenjo ni ntiero ndiek highway kamane wacho ni geto ket ni entertainment zone to kanyama wacho ni ntiere MMSha ntiere area skunde mabende nyithindo dhi koro penjo ni to dibed ni entertainment no muhimu kata ber maloyo somo mag nyithindo okawacho ndiek estate ondiek estate na wacho ni mano CBD2 B. Mano kama onge entertainment zone kia uru business market kibiro tikalo do mamba tichopo gi Patel roundabout that area that area be kichopo kama school nitie kichopo mana jomodak kunstegi Patel flats part of it en geno mar ni janeno no bende koro yudo ler no jatelo kamano ahinya nikech sayi na monda ngade kanyero kamano kuom chiwo ler kotenre kod pok abende koro di pogo chunywa ma Kisumu wasewinjo ler kendo kaka tend county ma Kisumu osebedo ka wuoth ageno ne wabro duok kendo achakwa menya nena kaka usewuothero kamano kuom loso thuolo jatelo kendo twak kod chendo ni mara men piny Anyo en Abala Wanga ma en manager ma county ma Kisumu ne wamenyo county ma Kisumu chendo mar pogo county no kendo koro intiere kod lera inya jodak ma Kisumu kotenre kod kuonde kaka dipoge zones duto te bende olero no wakanyo mane makiro giko matwak mara men pinyero kamano kuom kete mana kaira Ramogi TV nyinga Lydia okay horiti masani